bedo ka kelo sandruok ne jo Kenya ahinya modak nyandwat ma ugwe mar piny Kenya. Oganda mag din Islam mawuok e kaunti ma Garissa koro bago alama mar kwayo koth kowuok kuom Nyasaye. Alamno no bagi alap mar skund primar ma Garissa kaka Wycliffe kolerono. E alap mar skund primar ma Garissa, jokanyo mar din Islam tero alam mar ywayo koth. Rowere jodong Somali, jotend din Islam kod josiasa tero alam mar kwayo. Ma kaluwore kod midhiero mar oro mamedo kelo sandruok ne jodak makono. Nyasi no ma idendo kaka Salat al-Istika e kitimbe oganda jo Somali ne otelie kod jotend din Islam kaka Sheikh Hassan Abdi ka olero geno margi e alamno. We need peace, we need tranquility, and we need understanding, mutual respect and understanding. That is what we need within societies. Jotend siasa kama utingo Governor Magarissa Nathif Jama bende ne oyuoro e alamno ka kwayo mare kuom jopiny en dhi nyime tero alam mar kelo koth. The only thing really that can help us is rains. And that's why this morning we came out early. We ask Allah subhanahu wa ta'ala tupatie mvua, and inshallah tutapata mvua. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba tunaamini Mungu subhanahu wa ta'ala tupatie mvua. Mopogore gi alam makende no tend county ma Garissa bende ne ochwalo chiemb konylo chang'wen ne jogo maonge nyalo ka gigeto familia maromo gana abich maonge nyalo mar yudo chiemo. We are sending this food to about 4 wards, namely Baraki, Malimin, Sankuri and Fafi wards. The situation is dire, it's bad. The drought has really taking toll on our people. County ma Garissa en achiel kuom gwenge ma oro gi kech liye ka oganda maloyo gana 378 oyaro badgi ne kony moro amora manyalo gayo gi kuom kech. Mopogore kod mano, Bishop mar din Kopere County ma Nairobi Bishop Philip Anyolo okwayo jokristo mondo lamne chwe mar koth ka okwayo jopiny mondo oket tim pitho mag yien e thurka. We as the church, we have the first and foremost responsibility to pray for the rains, but also we should work for gradual plans that will help the rains to come. So we insist also on the fact that trees should be planted. Wycliffe, RAMOGI TV. Podwang'yo mag motendre kod kech kod oro bati. Kaka ne kech kod oro mokwako gwenge ma Turkana. Koro chuno jodak chwako olembe moko mago mag bungu mantiere kod sum marach gi ngima dhano. Kaka Judith Mondi lerono, olembe go ichwako kuom seche buora mondo miyo neg teko mar kwiri manie igi. Chieng' tuche yokinyi ranyisi mar odiochieng' manyien ma gwenge ma Turkana chal mar yiende kod gik mamoko matie alwora gin ranyisi mar chal mar kor lwasi. E kar dak ma Kong'o e sub county ma Turkana North, chieng' liyo makumadiketi wi onge. Jodak maka gin jopith, kata kamano pith sani giwinjo awinja. Chieng' ma oseriny kuom maromo higni 3 sani osemiyo giwito jamnigi duto. E kinde ma jomoko e kuonde dak mamoko e piny Kenya chamo chiemo maler ma oriw kod olemo e bathe, familia mar Ekalokong Awet geno giwuok mana e chwako olemo mag bungu ka achiel kod ohand pien mondo mi gichiem. Chiembgi mapile, olemoni magichwako kuom seche 7 mondo mi ogol kwiri manyalo kelonegi midhiero moro amora. Alikuwa na mali yake ngamia, mbuzi. So wakati alihamia kwa wakati huu wa kiangazi, mbuzi yake wamekufa. Kwamba hii ndio ngozi, ya ngamia ndio hii, ya mbuzi ndio hii. Sasa hakuna kitu ya kukula. Ile kitu wanakula ni matunda inaitwa edapal. Katamana olemoni mabende ok gin gogi adier ni ber kod ngimagi, pod ok giyudi yo mayot. Swage kod chwake makawo seche 7 miyo nyithindo bedo kech karito mondo mi gichwakre. Olemo gi jok moko chamo ma ok ochwako. Kech mare ok gidew. Gin gigeno ni kata bed ni chal margi olokore, to hono biro timore. Dendgi biro duogo, jambgi biro yudo ngima kendo. Hao wanaamini ya kuwa kuna mabadiliko imebadilika kwa hali ya anga Turkana. Awet en mana chiel kuom mine kod nyithindo mamoko ma ok yud chiemo makare Turkana. Okoni chokege ol. Pod okuro mana nikech nyikwaye. Hii imechukua muda mrefu sana, na mwezi ambaye inakuja
kama hakutanyesha hata ukame itakuja kumaliza watu. Geno mar joma mine giketo e wang'o makaa. Makaa ma giuso kilomita modhuro mondo migi yudo omenda mar nyiewo chiemo. Kata kamano, chiemo no bende pod ok giyudi e yo mayot. Kipeleka kuni kichwa moja, yenye wanasema kichwa moja, uko wanapewa shilingi 50 na wananunulia kitu. Unachoma makaa na unabeba. Unapewa chakula kidogo, una pesa kidogo na unanunulia chakula ndio unaleta. Rael Mwendwa, nan mar Catholic kardak maloare Ngak Turkana, koni gin kod ji mathwis magichiwo negi kony mak mana ni kony ni oken kony chuth kaluwore ni ok ochop dwachgi kaka dwarore. Not take medicine where there is no food, and it's a reality. Giving antimalarials and to a person who is dying of hunger, it is just killing the person. Judith Omondi, Ramogi TV. Jalup Gavana ma Migori Joseph Mahiri ojiwo oganda e kaunti no mondo ket maino e weche mag pur kaka yo mar neno ni chiemo bedo moromo e kaunti ma Migori kendo tieko kech ma osekwako gwenge kaka Nyatike. Kolose kar chiwo puonj wiye na jopur ma ong'ere kaka Golgotha ma en kanisa mar Catholic. Mahiri olero ni tend kaunti ma Migori osechako keto chenro makare mano mabiro neno ni kaunti no obedo kod chiemo moromo koting'o tiyo kod pi mano mawuok e nam e jiwo pur. Jatend migawo mar weche pur e kaunti ma Migori Fred Kayaga okwayo jopur mondo lim puothe ma itiyo godo e chiwo puonj wiye ne jopur mondo gisom rieko mar ting'o malo lony margi weche mag pur. At this era, we are having no food to give to our people. It has established 2 sections that will be dealing with the issue of food security in Migori County to be under his executive. One is the blue economy section, and the other one is the Lake Region Economic Block. And I know and trust that the people who are going to be the beneficiaries of these 2 sections are the people from Nyatike. Because you have the lake, you have the water that need to be made use by the county government by providing water for irrigation, by ensuring that the fish that we get from our lake has value to the people of Nyatike and to the people of Migori. And that is our prayer, that we are going to help the people of Nyatike to come out of food-hungry region to a food-secure region. Kwa duoge boma ma Nairobi nyakoro mga jwang jodak manjiru e boma ma Nairobi koro medo golo ywak ne piny owacho mondo duok negi puothegi manodargi e higni 2 mokalo. Jodak makanyo manie kar chung'o bura ma Kasarani ne omuk utegi bang' ywaruok e wi lowo mane gigedoe. Giko juma ne gisetemo dok e lobno kama pod giromo kod arita mager ma joket mwandu oseketo kanyo kendo pok ginyalo donjo. Kwayo gimaduong' koro en ni mondo jatend piny Kenya William Ruto donjre wachno mondo migiyud konyruok mapiyo. Nilikuwa na shamba hapa, nyumba yangu ilipomolewa ya 4.2 milioni, na wakati huo serikali ambayo imetoka mamlakani ikatuwekea curfew on Friday kufika usiku saa 7, saa 5. Wananchi walikuwa nje ya baridi, watoto wa shule walikuwa nje ya baridi. Sababu na maana tungekiwa kwa nini serikali tukufu ambayo iko mamlakani ingepomolea watu nyumba usiku kama wizi. Kama mama, kama sisi, Mama Rachel, tunaomba haki ututetee. Tumelia kwa sababu tulibomolewa, tulikuwa tumelala, tulipatwa. Kama mimi nilikuwa na mtoto mdogo. Mama Rachel, wewe ndio mtetezi wetu. Haki tunaomba ututetee na turudi kwa shamba yetu kama wamama. Wewe ni mama na uko na watoto kama sisi. Hebu oneni vile tunapata shida. Sasa kuna kijana kwa Mama Lucy ameaga dunia. Wengine wako na mishale kwa miguu. Na wewe uko tu umerelax kwa nyumba. Tunataka uelewe hii maneno Karauri. Tulikuchagua kwa sababu ya hii kazi. Karauri. Kiwanja. Na tutaki Kasarani mtu muoga. Kuja watu wengi.
Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.